Jogo modak machiegni kod nam ma Baringo kod Bogoria ochako chenro mar tiyo kod kothe machon kendo pidho kothe mag chiemo e seche ma aochego to pong' kendo ketho puothegi. Chenrono osekonyo jopurgo mar kedo kod nok mar kothe machon go. Ka koro jopur okwa mondo odonj e yore mag pur manyasani kamoting'o pur mar kothe maloso kod mago mamedo nyinyo e lowo. Hii ni benki yetu ya kuweka mbegu yetu. Tunaweka mbegu alafu tunatoa tunaenda kupanda huko. Hii mbegu imesaidia community na imesaidia sisi kama members na community wanakuja kununua sasa mbegu hapa. Nimeona ni muhimu kwa sababu maji sasa ikikuja ikichukua mimea na itaenda tu hasara na itaenda yote. Sasa vile tumeona tulete kidogo kidogo tuweke seed bank, hata maji ikiharibu tuko tuna mimea yetu kwa seed bank. Lake Bogoria now is an increment of around almost 20 kilometers square, which has increased from the normal, which is actually an issue, and which has even gone beyond the boundary of the lake. And there is a lot of infrastructure development which has actually been amassed. Kile ambacho tunahimiza ni ile mshikamano wa idara zote za serikali ili wakaweza kufanya utafiti kuangalia janga hili linaletwa na nini, na tukishirikiana kama wadau wote tunajua ni jambo ambalo tutaweza kusaidiana. We have seen them doing the buffer grass, which is very well, very good grass that they are doing at terracing, preventing the soil erosion. We also have the cover crops like the sweet potato and the cassava.